Moko kuom familia manitiere kod jotuo mawinjore one laktar kinde ka kinde yango kaka sani koro gikale pek kod midhiero kaluwore kod ng'anyo mag lakteche mosebedo ka dhi nyime pacho kae. Kaka Millicent Dhiambo leronwa, familia no kwayo sirikal mondo ne kaka nyalo winjore gi lakteche mondo gidog e tich. E kar dak ma Migosi e boma ma Kisumu, waromo gi Judith Momanyi, miyo manigi nyithindo 3. 2 kuom nyithindego ni kod tuo mar obuongo miluongo gi dholiech ni cerebral palsy. Judith leronwa, midhiero ma sani ng'anyo lakteche omiyo gikaloe kaka jonyuol mani kod jotuo kaka nyithindego mowinjore one laktar kinde ka kinde. Right now tuwezienda hospitali. Unapata watoto wetu wako na infections za vifua. At times unafaa wapeleke kwa hospitali waende waone ma specialist, at least waangaliwe. Unapata like madaktari wako on strike. Say ni 3 months down the line and it's so tough on us. Oyango ni nyocha nyathini achiel nowinjore otimne yengo, kata kamano mano koro ok nyal dhi nyime nikech ng'anyo mar lakteche gino mamedo kelo rem e ngima nyathine. So like Melvin has a hip injury. She need to go for surgery, but right now attend a surgery because sasa hivi madaktari wako on strike. Uta manage na mtoto because they need to go for that therapy every now and then. There is a position that anaweza kaa na side moja ya right. So unapata like amecross mguu yake ndio asikalie hiyo side. Akikalia anasikia uchungu. Ewi mano oko ni chuno gi nyaka koro giter nyithindo mondo yud thieth e osiptende ji giwegi sama tuo biro marach, mamiyo bende gitiyo gi omenda modhuro kendo seche ma gikoso omenda to ok ginyal chopo mondo nyithindo yud thieth kaka owinjore. Like my daughter, the last week, she had an attack. She had a convulsion, so I had to take her to hospital. Na ilikuwa ni usiku. Ilibidi nimkimbishe hospitali because madaktari walikuwa on strike. Me, I normally take them by the Russia, so ilibidi nitafute a private hospital, nimkimbishe aenda atibiwe. Maximum nilikuwa natumia around 1,000 bob. Ukiona unaenda private per child per session unatumia around 1,500, so that's 3,000. Chukua Uber, that's an extra almost 1,000 tena, so it's equal high kwetu. Like I have to have 4,000 and above so that they can be treated. Almost a month size they wapeleka for therapy, because of those financial crisis and everything. Okwayo sirikal mondo ket winjruok gi lakteche odoge tich mondo nyithinde oyud thieth kaka dwarore. May just tell the president to just like, please to understand we are passing through hell out here. Our kids are suffering and we are suffering too because you get like you don't have jobs. We have to be caregivers for to these kids because they really need us. Tunapitia, by the way, these kids are expensive. Do you know they are on diapers 24/7? They are on special meals. They need medications. Kuna hizi madawa za convulsions pia unanunua. They are having chest infections every now and then. So, like, we need those doctors back. Magiti more seche majaten piny William Ruto to kane loso ewi ng'anyo mar lakteche noko ni onge omenda ma ibiro medne lakteche e seche ma lakteche to ramoni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwachgi. Millicent Dhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kanyo ni oganda jo Islam e pacho ka mangi